Koso koko ne okrom. Kamano kileo konga doko aroko jokanyam te winjo weche makawuono Mario mo sana nikech nicho wan gi league ichwa tiko tarik 20 kaka maro mar regional east branch and nywa tiko namba 7 in style aparo ni doko ne sero kamano kuom rito mo tiko 22 games maonge gimotimore doko ne thogo ero kamano Mario kileo en ni nitie gimapodo okotimore nikech awacho ga pile no pira en pure business to kako jo fourth estate poko chako lando gini podo hype ya podo no kan ni piny sana then katirad man nitie kata mana coaches moko team managers moko piny kucho maketa ni chan biro ka okang'eyo ni sida ni kanye to kang'e na ngomiyo wakia gini nikech gini en gima ne biro to na kelo ala to ala ni kano chako to no jako gi media liaison miyo ka billboards ani no onge gi siasa ma billboards tete mag jogo road mag Bagati road mag kia gin na non anga mondo jogi ka opportunity mondo mi ngato titije mondo landa no opira wangeni education information ga jiso lake to wan Kenyans wangiyo ga no dhige gate kacha unje be ni sani wasagi ni billboards nitie adi ma nyiso ni chan chako tere kadito ka gi tickets ni kanye to ji donjo gi gate mane to gate mane ambulance donjo go gate mane police donjo go gate na mago unje be ni timore lakini now nyaka sani yudo ga gi opoko timore Ochola in stakeholder kwa loso weche mag adhula pachoka in jakanyo ma in TM mar Gor Mahia youth ok en club matin pachoka season rurumu tio kanya namba 7 Gor Mahia youth en feeder one ubed feeder mar Gor Mahia sini kama entiere karka in stakeholder angate more angomi okuusi kosa penye ngomi okubiro usi ramogi weche mag adhula gi ngomi okone gi kata media wakoso lande mana gimang'eyo klewes wan ni tiyo kaka sirikal maduong' en ni wa create policy and avenues mondo jogo hala to ala kiseng'e maber ni jo fourth estate ma Ramogi kata jo kanyo seng'eyo ni Gor Mahia ni kucho they are marketing officers to approach us mondo kene bwana wanyalo kelo gima kama ka utimo kama in exchange koro kachaka binano chaka biro binani poda manyo gin mwinjo gi bi ngich wane mwan gi avenue wane mwang'eyo ni seche milando duka mare citizen cha to ko buri duka ni biro approach go youth mi kele market ni gela kucho nyalo lande ko mano ntie between you and me tinga masama select the job but kaka stakeholder mano mino ka koni na ng'eyo being a stakeholder mi akona ng'eyo dunjo bene timo helping mother the tournament Kanye is the starting point. Kanye is the fulcrum. Kanye is the most important thing. Nikech ingeni nyo tipe cha nyo affiliate go ne kaf mo mo host. To pesa ni. Donc nyene taxpayers money. Elika kwa daduoke. This is now the time mi yoro kikidi katamane sakos mag gechegi. Timi yogi go la alfu mechel ne sakoni. To stickers nitie gigi te. Maji ngeno pera ni nitie. Kono miyo nyo yero office menyen. Tapan office in department. Ngatoka ndege ma CEO as a CEO of federation. What is the take? What is the angomio gini okwanyal winje okwanyal fail ni chan nika. Angomio okwanyal fail gini. Angomio gini wapara ni jok munge matise mantie. Koro mi ntie gi mopoko tim. Nyo angeni contract ma the person ma in charge of that department nyo bedo late. But it is nyaka nyo donji it is now 1 week. Nyaka sani poka neno ko timo gik munjo tim. Kleo mani meno ka gigi ndalo moko nikele ga ichaki mawago. Nikechango. Utie jok ma munge ga gigi munge tiyo gi this opportunity sana bi jube ntie nyithindo mano se mi matimo advertisement ntie gik mono tich no se opogi ngato se wasenge nyaka sani kada steward nyicho waji wadheni mondo dho bedo trend kaka steward ochako bedo call off kiani contractor manyo mitiji no poko nyicho chule last assignment this assignment ko konyalbi then angu matimore matini ntie ngat moro manyo wuondo wan dwa tiyo to poko tiyo to akono geni term limits are there and we should honor them but as things goes do chuno mondo walk to the whereas to the occasion mondo wakon ng'ato ni gini weje kecho okne kamwa bedo no kegunjo tim we know but wang'eyo ni kelewe man kacha pudo mi mandate mondo tim gigi but it's good kako they playing with Mara Stars nyane game and I'm very happy ni jagol manyo wadwa kaw kaka jogor ma fraternity to nyo weche wuok ke na ng'ango nyo meko mokoro kacha cha nyon gidana bicho nyo chako e Freddy Mara Stars and I'm very happy nyo mako pira bolo manyo ka jopamo my friend I'm telling people ni someone may you the opportunity to be there somewhere don't serve yourself serve the interest of that
particular institution. Then the product ma is that institution me come the same interest. Going backward or going forward. Doka gini dulu mate. Isela lo da ni sema makawa. Ingene gimati mo leo madwa let jinge ni opera ngima ni ringe remba and I know it to the last akoro but samoro ni kechi gimo no biro no wok jaman kucho de jake jaman kucho biro ke luga mangeny to ko mo mo de ye wako no jipele wa chake puonjo gini gi dolu ka mo de ye ipuonjo mana gi dokno pole sana but ok no akia gimo akwacho kleo ni pod one chien and Makati nyane no the build up the system manyo kelo nyan build up but gimada kono Makati is only one thing ni mpira. This is a tournament, this is not a league. Mangi go to Morocco dalane Morocco biroka. This is a tournament. What are the risk mage kata par mage mane behind the tournament? One, tournament yakingeni anan home to can home gimado ren bow. It is either obedi 2 touches lakini the third touch obedi bow. To kaka nyane no kelo build up nyane the system must build up angeni nyote mfumuso more but obedi more attack on the bow moloyo passes ni catch when you make sure ni one a group of death tibe ma Morocco gin tibe ma mosego pira sana gimonya lo nego gigidango eni yako make sure the first game nyaka walo tarika dek nyaka whichever means opira ni yore dek mama kati nyaka ngi yore dek gi nyaka ko tiyo kodgi mo yore the win the first to win then mother dek nyaka for the draw Cleo apara ni wanya do bedo nikech okodwa bedo participants wadon wo bed jok ma being ni jok ma nyomi wa gini gi be ngini gini nyoma makosa ne kama gemi wa host gi nyaka wakete fans nyaka certain level ma gi bedi ma ngi ni ne wan gi tuolo ke ne wan giriyo ma chopo kama jomo go sechopo apa ni match the time nikech go against the potindo combination ngata mo mi tuolo the players ma no luonga the best stars my friend. It is enena jotugo mokuongo among jotugo maromre ok ne gine magi be Kenya ka but okunyo lungu jite okonya lungu jite ko sami ko badge ni represent the badge kawe badge ni mundingin mas Kenya seche makinyo wachake nyako wedga national anthem to a national anthem ni en ni nyako wangeni badge ni nyako ngiteke to the level mono kiko the kacha ni jo Kenya ngeyo ko kuno wuok e group stage ngabo neno pira unge to ko kwanya no pira to mana se ka fo mano kel mandi jo moko so ya no gichagi kel nikech fans no kudhi pap ko nyaka wangeni fans nyaka bi pap to fans nyaka bi pap kage chulo to kage lo team mamar gi man